Moko kuom jotelo mag kweth mar Azimio dagi wach mar bago twak mar kelo winjruok e pacho kaendi. Tend duond bura mar Jubilee kod Wiper okoni onge winjruok moro amora manobede kwethno mar bago twak e pacho ka gilero ni jo-Kenya ok dwar twak e kindeni to mana lokruok e kaka itayo sirkal ma pacho ka. Maendi biro mana odiechieng' achiel tok jatend piny Kenya William Ruto kotene kod ogaye mar Azimio Raila Odinga e kind jotelo mamoko lando ni idhi bag twak juma manyien mar kelo winjruok. Simfros Okinda miwa ler mar wachni. Officials and all others. Odiechieng' achiel tok jatend piny William Ruto kotene kod ogaye mar Azimio Raila Odinga e kind jotelo mamoko lando ni piny Kenya dhi bago twak chakre juma manyien mar kelo winjruok e pacho ka. Moko kuom jotelo mag kweth mar Azimio thegre kod twak makamano. Duond bura mar Jubilee kod mano mar Wiper duto mantiere bwo kweth mar Azimio okwedo twak makamano ka gilero ni ne onge winjruok e Azimio mar siro twak manyolandi kod ogaye mar Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. If there were consultations about having a national dialogue, my view is those who are hurried and there wasn't a full consultation. We don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. But we are saying here, as leaders who are younger than him, that there is no time for dialoguing. We are atukatai yeye anatafuta amani ya Kenya twende mbele. Na sisi tunaitafuta na kusema Ruto must go. Ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni olero ni gik marowere dwaro ok twak to mana tim. Amesikia lakini hajaelewa. When I see him talking about dialogue, what is he calling them to dialogue about? We just finished hii kitu ingine inaitwa nini? Nadiko. He has not implemented anything other than the IBC bill that he signed yesterday. Before that, there was a BBI. There are so many reports out of dialoguing that part of the reasons why the young people are actually protesting is because they are also fed up with dialogues. The dialogue Gen Z and Kenyans are demanding is that Parliament stands dissolved, a snap election be called, and that Ruto go home safe. And Wiper Democratic Movement agrees with everything the Gen Z are asking for. Wiper kod Jubilee nochako twak maggi ka gipuoyo okang' marowere ma pacho ka osekao mar temo loko kaka itayo sirkal ma pacho ka. Unfortunately, we lost very many of our young people during those demonstrations. Jotelogo kwedo sirkal e gima giwacho ni nego kendo mako rowere gi thuon aoyaye ka gidwaro mondo ogaye mar obila Jafet Koome kod komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei okaw ting' thoe rowere kendo gwetao. IG Koome and National Regional Commander Adamson Bungei resigns from office and accept responsibility of the death, and they should be jailed even. Injuries. Kioni koro kwa jo-Kenya mondo chak chenro mar luongo jod bura maggi manopuodho paro mar chik omenda ma higani manitiere duond bura mar Jubilee. Members of Parliament in Jubilee who either voted for the finance bill or stayed home. Kama ulivote yes na ulikaa nyumbani, wewe ni sawa sawa. Hata wale walikuwa naiba chama wako hapa because they are all part of the pain that we are feeling as a country. If Kenyans decide to recall these ones, we as a party would be more than willing to help them achieve their goal. Maen gima koro neno ka gima fuok moro mienje kweth mar Azimio gino makata kamano gitamre yie lela. Jotelo go singo ni Azimio dhi bago romo mondo rang matut dwaro mar jo-Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV.